Homa Bay. Jatend piny William Ruto jiwo jood bura mochopo e romo mar 13 mar chiemo makare e boma ma Dar es Salaam e piny Tanzania mondo okony keto maino e jiwo pur. Ruto bende medo kwayo Pinje Afrika mondo ket maino kendo sir chenro mag puro chiemo mitiyogo kinde ka kinde madhi konyo duoko chien bechgi masani medo idho. Romono oyuore kod jotend Pinje Afrika ka gitwak ewi nok mar chiemo mokwako pinjegi ahinya e kinde oro.